Erokamano ahinya, awinjo kaka oganda wuoyo kendo puoyo gik mwawacho kae. Gik ma osetimore ng'eny ma joma wacho ni pok gineno olemo ma riwruok mar oganda kata piny luo mitimoni okelo. Gini osekelo sani endi governors mawa wuotho kendo wacho dhok achiel ma en wach mar riwruokwa kaka oganda luo. Mano e dhok achiel mwadwa ni wawachi ma nyathi moro amora ma nyathi luo kamoro amora ma entiere. Riwruokwa kaka oganda luo nyaka waket mbele kabisa. Ma kata ibed mana ng'a, kisungu wacho ni who ka who, in wuod ng'a ka ng'a, to nyaka ing'e ni kama iaye mane onyuolie no, kwaru ne nitiere, kwar kwaru ne nitiere, toke mosechopo mosewuok molor ma koro oketi ma in ma koro irito chogo ma kanyono, nyaka imi kanyo luor. Ogandawa ma sani bet ka odhi skul, to ok ong'eyo puonj mar luo ema hinyowa. Nikech gin gikawo chike mag wasungu giketo saidi mbele moloyo chikewa mag ogandawa mar luo. An nyadhi thim lich ohinga maneno gima jok jok ma gima lich mapok nadwaro anwang'o. Ma penjora ni to rieko mane jodongo gi ne nigo mogero godo wall gi kite mopangi moketo nyaka gate to onge musmal motiye, onge kuoyo motiye, onge simiti motiye. En mana kidi ewi kidi. To gigero kama duong' kabisa. Ma ang'eyo ni kare jaluo ne ng'ama rieko ne ni oa mabor. Koro nyaka wadog adoga e pachwa mane nitiere mar rieko machon cha. Mondo wariwre kaka oganda luo. Mondo wang'i kaka gini terowa mbele kama wachomo ni endi. An kwayona mogik ne oganda luo, nachiel marwa e tekowa. Kik wapogre. Josiasa, jo ng'ata ng'ata maluongore gi nying luo ma wuod luo monyuol ei luo. Wang'iuru yo mwariwore godo mondo wa support riwruokwa ni kabisa. Wach mar kingpin, akwayo joluo kingpin ok yier. Kingpin onge chieng' ma ji biro bet e piny ni kawuono wayieri wagoni kura ibedo kingpin mar jaluo. Onge. Wa joluo wa believe e juogi. Wa believe ni wan ga gi juogi mar Ramogi Ajwang'. Juogi manyoni kuom Raila Amolo Odinga. Juogi ne mwabiro rito mondo chieng' moro odimre olwarnwa ewi ng'at ma wakiaye nyaka sani. Ng'ama wan godo sani moriwo luo morito luo duto piny mangima en jaduong' ker marwa Odungi Randa. En ma sani pod otayowa kaka joluo. To ng'ama oriwo jo Kenya duto e chama mar ODM en Dr. Oburu Odinga, youth leader. En ema omakonwa party. Kotene gi nyaminwa gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ma jakom mar party. Koro wakwayo ji duto te kik watemuru ywayo kata dhiro kata paro paro moro ni nitiere ng'at moro sani manyalo chung' to kawo microphone to lando ni an e kingpin mar joluo. Kingpin marwa gi sama wantiere ni en Odonge Randa. En e jakom, en e ogai, en e ker, en e kila kitu, en e jatelo mar luo dunia mzima. To mano is confirmed nikech wantiere gi jo Ghana ka, wantiere gi jo Tanzania ka, king mar Tanzania mar joluo, wantiere gi South Sudan, wantiere gi Ethiopia, wantiere gi anyal kwanogi, ging'eny, wan kod gi Homa Bay ka, kendo giluoro jaduong' Odungi Randa kaka ker mar luo dunia mzima. Koro joluo ma Kenya ma pod nigi paro mopogore, wabeduru kwang'eyo ni piny luo oling' kendo riwruok mar luo ni kama ochung' tir, onge bagni. Mana kaka nyacha wacho chieng' moro niya, ni yien kogo piny to winy kere, to ka ang' gino oseser to giyudo yien moro achiel to gibore te. E gima sani otimore. Raila Amolo Odinga manyo oriwo luo duto te to oriwo josiasa te to oriwo professionals te to oriwo jojua kali te to oriwo jo apiko te. Sani koro nyolwa. Omiyo pod wakere. But wang'eyo ni wakere to wakere to wantiere gi ng'ato motelo. Nyaka chop chieng' ma juok Ramogi Ajwang' biro yudo jaluo moro kama entiere ma wan wakia. To biro kelonwa e mbele ni koro ma ema mondo ota oganda luo. Amor kodu, akwayo ji duto te ni ng'at man machiegni manyalo chopo mondo owinj gik madhi mbele mondo ochik itgi. Ramogi bende Ramogi TV bende wamorgo nikech gigi gikelo kendo achiel kachiel. Omiyo ng'at man machiegni bende ma ok nyal biro obed e wang' Ramogi ka mondo one gik matimore e dala mar Migori. Erokamano, Nyasaye omed rito nogo. Erokamano ahinya Tom Odongo kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Koro agonyi mar mondo mi idhi e nyasi mano mar